Kama chako eni odiochieng' ma kawuono mabende lakteche ne ong'anye counties makaluo kod mamoko mokuom osiptende nobedo gi ng'ikruok mar thieth kama moko ne tij thieth dhi nyime kidam. Kaka Jotuo malero moko kuom jotuo medo nyiso luoro ewi ng'anyono ma lakteche ma pod chalo ma ok dhi chung' ka ok oketi winjruok mapiyo. Bang' notis mandala biro manogol ruomo mag lakteche pachoka rumo. Lakteche moko kuom osiptende pachoka ok ne ochopo tich. Gino manoweka moko kuom chenrogo mag thieth moko kuom osiptende ne orochore. Jotuo manoleo moko kuom osiptende kaka kaunti ma Migori, Kisii, Mombasa, Meru kaachiel kod Kakamega ne obedo kod pek e yudo thieth. Tulifanywa surgery ya fractured tibia na fibula. So kufika hospitali tumekata risiti, tunaambiwa daktari kwamba wamegoma. Nimeleta mama watoto kutibiwa, ilikuwa aone surgeon. Lakini vile tumeingia tukaambiwa kuna mgomo. Ingawa tulikuwa tumejua kuna mgomo, lakini tukasema tujaribu kuja. Sasa hajatibiwa. Ng'anyoni oinyowa kabisa kendo agombo ker marwa Migosi William Samoei Ruto ka onyalo teme kete tim gimane dakteche okwayo mondo koro wan kaka rowere wayud konyruok. Akwayo sirikal mamalo kaachiel gi sirikal mar counties across Kenya ni bede uru gi wuoyo, pime uru wach gi dakteche mondo wane anena kaka ireso gini endi, so that we don't sabotage kik waketh healthcare system marwa. E osiptal maduong' ma Migori level 4 lakteche ok ne ochopo gino manochuno tendo osiptal mondo many yo mar konyo jotuo. Medical superintendent ma osiptal maduong' ma Migori Laktar Ian ne owane gi dhi nyime kod keto kenge makare mar neno ni jotuo yudo thieth e kinde ni mang'anyo mar lakteche koro pod dhi nyime. Trying all we can to ensure that there is some form of continuity of services, and we'll see how to make sure that we are able to support those who need emergency services. So far I can say we don't have any patients in critical condition who have not been attended to. Midhiero ma yudo thieth ne jotuo e kinde ma lakteche ng'anyo bende ne onenore e osiptende mathoth e kaunti ma Mombasa. Ne ochuno moko kuom jotuo mondo manthi osiptendego mag ji giwegi. Kata daktechego nokwa nenogi. Nwaneno mana jokonygi ka manases ka to be gibe ne gidhi ka gima tich ok gidwa. Chal ka gima ochuno gi achuna mondo gibedi. Koro miyo ne atemo luwo mara mondo agol discharge mama to watemo kaka nyalo. Ngumu bila shaka huko. Kwa sababu nimekuja kutoka hiyo asubuhi mpaka saa hii sijaona lolote ambalo linaendelea kwa sasa, na nimetoka mbali. Hivyo unavyoniona nimetoka Vanga, kaunti ya Kwale, na sijapata matibabu. To e kaunti no ma Kisii, tendruok mar lakteche ne yango ni onge lakteche mane ochopo osiptende kendo chenro mag thieth ne orochore. Kata bed ni migawo mar thieth e kaunti no ma Kisii to ne oramo ni chenrogo mag thieth ne odhi makare. Wanachama wetu Kisii kaunti wako takriban 188, na nimepita hospitali yote leo asubuhi sijaona hata mmoja wako kazini. Tuko na issues na promotions and designations, tuko na issues na arbitral transfers, staffing shortage kadhalika. Shughuli zetu katika hospitali kuu na hospitali zetu zote katika kaunti ya Kisii zinaendelea, kazi inaendelea kama kawaida. Sisi kama viongozi wa kaunti ya Kisii hatujaona mambo mengi sana ambayo yamefanyika tangu madaktari waseme kwamba wamegoma. Madaktari wetu wamekuwa wakikuja kazi. Ng'anyo mar lakteche bende ne orocho chenro mag thieth e kaunti no ma Kakamega kaachiel kod Meru. Tumekuja kwa kliniki, fika hapa na niambia kuna mkomo, wanasema niende nyumbani mpaka mkomo iishe. Sasa nikirudi nyumbani naenda tu kukaa, sina pesa private. Na mgonjwa ambaye ni bwanangu, tulikuwa tumeambiwa tukuje admission aende thieta kesho. Jana wakatupigia simu wakatueleza tukuje leo. Kufika wanatuambia hawawezi mhudumia leo because daktari wako on strike. Lakteche ka okal kuom tendruok margi oramo ni ng'anyo margi koro pod biro dhi nyime nyaka koro piny owacho chop dwaro margi. E kinde ma jotuo bende koro dwaro mondo piny owacho koro chop dwaro mar lakteche mondo ng'anyo koro rum. Juma, Ramogi TV.